Ramogi TV. Temago mag thieth nyakoro mga juang riwruok mar Lakteche KMPDU koro ochiwo ndalo 7 ne 10 counties mondo mi ochul lakteche ka ok kamano to gibiro dhi e ng'anyo. Lakteche go wacho ni higni ma ohewa par nyaka ne chenro mag thieth tere counties ma pachoka onge chenro makare mosechiwo gimano mar bero sekta mar thieth. Tend KMPDU motelne gi jagoro maduong' Jatela ema ochiwo report ma kamano. Komachielo e county ma Kisumu, lakteche omedo golo ywak e wi deko mar chudo mage. Wadwa wacho ne sirkal maduong' mar Kenya ni okonego bedi ni joma tiyo ne sirkal obede county obede national government tiyo kasto chulgi msara. Wan kaka jotich piny owacho mag kuonde mag thieth waonge kuonde mwadhiye mwatime side hustles nikech wane tich e seche mang'eny e ngimawa molo jotich mora mora. County government ma Kisumu mwatiyone to koro chal gi jagowi mabiro bandhi go pati chake siemo na jagopi. Koro mano to konya nang'o. Emomiyo awacho ni kaber onego duoki healthcare workers a national government so that the national government is directly answerable to some of these problems. In the next 7 days, if they fail to comply, we are not going to give a strike notice, but each and every county, the healthcare workers will walk out awaiting for the government to react to these issues and pay the salaries as total reductions.